Weche moko nyakoro mgajuang jaod bura ma Pokot South David Pkosing oyudo fuong'ruok bang' okwach kich we thuolo kaluore kod chich mayande nonene kotenre gi monj mag maundu matimore North Rift. David Pkosing nochopo log tich mar okwach kich kendo odadhoge e tielo mar ang'wen. Obilago omiye thuolo kendo koro en kod ratiro mar chope kar chung'od bura mare. Koloso kod ute fwambo opoyo yo ma obila mag okwach kich otayogo nonro mare ka olero ni chalo gima siasa nodonje wachno. I want to thank our DCI for remaining professional, because these stories were based on two things. One, they were based on malice that if a Pokot owns anything, he should not own at all. So let's create propaganda to bring down on my business. And that's point number one. Now wifu ya kusema, why did mheshimiwa bone watu wale saba ambao they are being accused falsely? Ati why did mheshimiwa bone them wani aliwashikia bone? And all this story is hot air ya kusema ndege ya mheshimiwa kuna ndege mbili na ndege hiyo nyeupe or that white chopper that is carrying guns all over the place, according to social media and those propaganda, now today has been brought to rest by the police. That's why I was called.